Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 16 tok saa 3 mar okinyi machiegni chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere ka okuongo mondi mar miyi chal mar fwambo. Mago gin weche ma jofwambo magwa luwonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka iwinjo kendo ineno mana kokalo e Ramogi TV kae. Kwachako chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono, Jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka chopo e kaunti mano ma Migori, mano e chenro mar loro nyasi mano mar Piny Luo Festival mosebedo ka timore e kaunti mano ma Migori kochakore chieng' wuok tich mano mar jumani ka odiochieng' ma kawuono e odiochieng' mogik. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka chopo e mbalariany mano mar Rongo University mayudore e kaunti ma Migori kama chenro mar Luo Festival, Piny Luo Festival osebedo ka timore. Panil Piny Luo Festival osebed ka ibago kuonde mopogore opogore e kaunti ma Migori. Kopogore kod mano, bende obobedo ka oyuoro e piem mar yiedhi kata boat race mabobedo ka timore e kaunti ma Migori. Bang' mano bende jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka yuoro e piem mar amen kata piem mano mar wrestling mabiro bedo ka timore e kaunti ma Migori. Bende obiro bedo kod thuolo mar neno moko kuom luo kitwa kaachiel kod timbewa mwathoro timo wan kaka joluo kaka mano mar tero buru mabiro bedo ka timore mano e dho wath Masai mayudore e kaunti ma Migori. Bang' mano, jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kod thuolo mar limo thim Lich Ohinga mayudore Kadem e kaunti ma Migori. Mano e chenro ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma biro bedo ka luwonwa chenro mar jatend piny Kenya William Ruto achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Wach machielo ma bende waluwonu Nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod chenro mano mar choko sei maderom milion 1 mar riwruok mano mar Free Kenya ochano timo odiochieng' ma kawuono. Free Kenya ma en chenro mano mar choko sei mar yango ka inyalo tim referendum e pacho kae kata oyo. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichoko sei mar ng'iyo kaka inyalo lok katiba mano kokalo e pend chike kare 257 mano mar chike ma pacho kae. Ka odiochieng' ma kawuono, chenro no mano mar The Free Kenya Popular Initiative nyaka sani e kinde ma koro gintiere e chenro mano mar choko sei maderom milion 1, moko kuom gik moko 7 ma gidwaro mar mondo mi onon, ahinya ahinya to e kinde ma gidwaro mar mondo mi otim referendum mar loko pend chike ma pacho kae, oting'o neno ni nitiere lokruoge mano e kaka wachulo usuru kaka jo Kenya, ka bende koro gidwaro mar mondo mi owit oko mano atamalo 15 mano mar usuru ma ichoko e mwandu ma ochuno e pacho kae, kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni basic and essential commodities. Gidwaro nowit oko atamalo 15 mano mar usuru ma wachoko. Kopogore kod mano, bende gidwaro mar mondo mi olosane sirikal ma koro nyalo keto maino e chenro mano mar kawo pach jopiny kapok sirikal otimo chenro moro amora e pacho kae. Magi moko kuom gigo ma koro giketo piny mar neno ni otim e kinde ma gichoko sei. Kopogore kod mano, bende gidwaro ni e kinde ma itimo yiero e kor gwenge ma pacho kae, e gwenge mopogore opogore kata e counties magwa, gidwaro ni one ni joma rawere, mine kaachiel kod jogo manitiere kod ng'ol e pacho kae oyier ahinya ahinya to e counties kaachiel kod sub counties mayudore e counties mopogore opogore e pacho kae. Bende gidwaro mar mondo mi olosane yo mano mar thicho oko e apisi jatelo moro amora ma ok ti e yo makare e pacho kae. Bende gidwaro mar mondo mi otim lokruoge ne chenro mag luto ombulu e pacho kae, mar mondo mi chenro mar luto ombulu otim e yor lony manyasani, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni electronic voting kata luto ombulu kokalo e yor lony manyasani, ma giwacho ni biro bedo ka kelo ler kata keto ni chenro mar luto ombulu bedo e yo maler maonge mibadhi moro amora. Bende gidwaro ni duond mopogore opogore mochung' kar kendgi, mano moriwo kanyo duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC, duol manono tij obila e pacho kae IPOA, kaachiel kod duol ma ochung' ne riwo wi oganda duto kanyachiel mano NCIC, mar mondo mi one kaka inyalo timnegi lokruoge ma koni kod kocha mar mondo mi gimed chung' kar kendgi kendo giti ne jopiny e yo makare. Wang'e ni duol mano mar EACC ochung' ne kedo kod wechego mag mibadhi. Duol mar IPOA kinde mathoth nono maundu ma obila otimo kaeto gikawo negi gi ondamu mager. Kaeto duolno mano mar NCIC to nono weche manyalo kelo athuwa e kind oganda, kendo gidwaro mar mondo mi oteg duol makamago e yo makare mondo gimed tiyo ne jopiny e yo makare. Bende moko kuom gigo momiyo gichoko sei milion 1 odiochieng' ma kawuono en mar neno ni oteg counties magwa, ka koro gidwaro ni pok mawuok e sirikal mamalo kadhi e counties magwa mar mondo mi omedi mondo obed atamalo 30, mano 30% ma gidwaro ni odhi ne county governments, ka bende gidwaro ni atamalo 10 mano mar mondo mi odhi ne sirikal mano mar jopiny, mano ma giluongo kanyo ni people's government. Kopogore kod mano, bende wach mogik ma gidwaro ni otimne lokruok kata gino momiyo gichoko sei mar mondo mi watim lokruok ne katiba kokalo e referendum, gidwaro mar mondo mi opog migawo mochung' ne wechego mag omenda mar mondo mi owuog e migawo mano mar finance. Gidwaro ni separation of the treasury from the Ministry of Finance. Mage moko kuom gigo ma gidwaro ka chenro ma kamano biro bedo katimore ayanga odiochieng' ma kawuono e county mano ma Nairobi kae. Jafwambo marwa biro bedo kachopo kuro kendo biro bedo ka wang'isi ni gibedo kod thuolo mano mar choko sei adi, ka nyaka sani gidwa choko sei milion 1. Wach machielo ma bende waluonu, nyakwar Ramogi Ajwang', wang'eyo ni wachomo kinde mag sikuku kendo wuodhe sani thoth ahinya ahinya to mago madhi e gwenge ma Kaluo kaachiel kod counties mopogore opogore e pacho kae. To e kindegi mag sikuku, nyakwar Ramogi Ajwang', wang'eyo ni masiche mag apaya osebedo mathoth ahinya, to sirikal ma pacho kae nitiere ong'ala manyime mar neno ni oduok piny kendo otiek masiche mag apaya. Mano emomiyo nyaka sani koro kochakore odiochieng' ma kawuono, duol mochung' ne ritruok e apaya mano NTSA kaachiel kod duol mar obila mano National Police Service kaachiel kod doho, odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichako ayanga chenro mar kumo jopiny kanyo kanyo kama japiny okethe chike mag apaya, tibo bed ka iyali kanyo kanyo kokalo e mobile courts ma ogai mar doho mano Martha Koome chieng' wuok tich ne okalo ayanga ni ng'at moro amora ma oketho chike mag apaya tikawo ne kum kanyo kanyo, kaluwore ni mano biro bedo ka duoko piny wechego mago mag ketho chike mag apaya. Nyaka sani koyudi ka itiyo kod simbi mar ong'we yamo ka iriembo, tibo bed ka igoyi kanyo fai mano mar 2000, mano kaluwore ni iketho mano chik kare 59 mano a mokwongo mano mar pen chike mag apaya e pacho kae. Koyudi ka ok irwako seat belt, nyakwar Ramogi Ajwang', in jawuoth to iidho nyamburko to ok irwako seat belt mari kaka dwarore, ibo bedo ka ichulo 500. Omiyo kiidho nyamburko, ka en nyamburko ma opong', onge ni iketo ni sambaza kacha ni bede. Koyudi e sambaza to ionge kod seat belt, ibo bedo ka ichulo 500. Nitiere jowuoth ma iwacho ni seche moko idho nyamburko kata lor e kuonde moko yangi ni kanyo nyamburko nyalo chung'e, kata kama ok en stage ma nyamburko ma kamano nyalo chung'. Koyudi kitimo kamano tibo bedo kichulo 1000. Nitiere chenro no mano mar ting'o keto jowuoth kama ok oyangi kaka stage kata keto gi oko mano mar kama ok oyangi kaka stage, ibo bedo ka ichulo 3000. Nitiere chik machielo ma derepe koketho mano koso luwo chike mag apaya, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni failure to obey traffic signs. Dereva biro bedo ka chulo 3000. Nitiere chenro mano mar koso luwo kapo ni nitiere obila e wang' apaya kacha to obila ong'isi ni luw yo ma kama, to in kaka jariembo idagi ni ok iluw yo ma kamano, matiende ni iketho chik mano ma obila ma kamano temo nyisi, ibo bedo ka ichulo kanyo 3000. Nitiere speed limit mano mar kilomita 6 nyaka kilomita 10. Ka ikalo speed limit ma kamano tibo bedo ka ichulo 500. Kikalo speed limit mano mar kilomita 11 nyaka kilomita 15, ibo bedo ka ichulo kanyo omenda maderom 3000. Kaachiel kod chike mamoko, iwacho kanyo ni nitiere mago jogo ma riembo apiko. Kapo ni iriembo apiko to ionge kod gigo moyangi mago mag riembo apiko, obed helmet, obed jacket kaachiel kod reflector jacket, in kaka jariemb apiko kok oyudi gi mago, ibo bedo kichulo fine mano mar 1000. Wantiere kod chike mamoko mano mar koso bedo kod driving license mari e kinde ma koro obila dwaro driving license ma kamano. Bende koyudi maonge kod driving license, ibo bedo kichulo 1000. Kapo ni ok i renew driving license mari to intiere apaya kacha, bende ibo bedo ka ichulo 1000. Kapo ni iriembo maonge driving license mano moyangi e pacho kae, bende ibo bedo kichulo 3000. Kaachiel kod weche mamoko ma bende aneno kae, mano ka in jal ma seche moko pod itiegore pok itegno ahinya e ndara kacha, matiende ni pok ing'iyo kod riembo e ndara makare. Koyudi ni riembo to pok ibedo kod lony mar arieya e ndara, tionge kod sign mano mar L ma kinde mathoth waneno ka jogo ma koka puonjore riembo makare to oseyudo driving license keto e nyamburko magi. Kionge L sign e nyamburko mari to koka ipuonjori riembo e yo makare, ibo bedo kichulo mano omenda maderom 1000 kanyo. Kaachiel kod iwacho kanyo ni obstructing traffic by leaving vehicle on the roadside. Kiweyo nyamburko mari e geng apaya kacha, matiende ni iweyo nyamburko mari to seche moko ok iketo sign malong'o ni iweyo nyamburko mari kanyo, ibo bedo kichulo 10,000. Kaeto ka iriembo mano e pavement kata kuonde ma jopiny owinjo bed ni wuothe, ibo bed ka igoyi fai mano mar 5,000. Mage moko kuom chike ma koro oketi mag neno ni orit kata arita obedo e ndara e yo makare, ahinya ahinya to e kindegi mag sikuku. To nyakwara Ramogi Ajwang', kapodi wantiere mana e chenro mano ma otudore kod arita e apeyni magwa ma pacho kae, bende nyaka sani wang'e ni migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae bende nyaka sani obiro kod chike 6 ma gibiro bedo ka giluwo kata gibo bedo gineno ni gijiwo arita e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ka nyaka sani wang'eyo ni nitiere National Multi-Agency Command Center makoro nyaka sani osechuoge pacho kae. Center makamano nitiere kod apisas mawuok mago mag jolweny, mago mag Kenya Defence Forces, wantiere kod National Police Service, National Intelligence Service kaachiel kod obila mago mag Kenya Prison Services kod Kenya Wildlife Services, Kenya Forestry Services kaachiel kod National Youth Services kod National Government Administrations. Mage makoro keti mar neno ni gibiro bedo ka gichwalo arita e kor gwenge ma pacho kae kata e kuonde mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, aya, kwanyalo mana dhi mbele matin mar mondo mi wadhi mbele. Nyakwara Ramogi Ajwang', mana kaka ang'isi ni mago moko kuom chike ma koro oridi mar neno ni arita obedo makare ka duol mochung' ne ritruok e apaya mano NTSA bende biro bedo ka neno ni ka gitudore kod bede mag sirikal mopogore opogore, gibo bedo ka gineno ni oket arita makare. Ka nyaka sani obila ma bende ne nitiere e rusa, nyaka sani bende koro oduog gi e tich mar mondo mi gine ni jopiny oyudo ritruok makare kata arita makare e kor gwenge mopogore opogore ahinya ahinya to e kindegi mago mag sikuku. Ka bende nyaka sani medo jiw jogo matiyo kod apeyni ma pacho kae mar mondo mi obed akicha gine ni giritore e yo makare. Onge riembo ka ng'ato mer mar neno ni e kinde mag sikuku ji duto ochopo kuonde ma gidhiye maber ma onge ng'ikruok moro amora. Wach machielo ma bende waluonu mana kapodi wantiere e weche ma wamedo luonu kata weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Ajwang' ywak mano mar jodak mago ma Nyamonye mayudore Bondo mano e kaunti ma Siaya. Nyaka sani jodak mago ma Nyamonye mayudore sub kaunti ma Bondo e kaunti ma Siaya sani koro ywak ni ong'eche monjo puothegi, gino ma koro kidek miyo gibedo kod kech ahinya ahinya to e kindegi mwang'eyo ni koth bende ok osebedo ka chwe e yo makare. To bad migawo makoro chal mar kor lwasi bende noseyango ni kochopo dwe mar achiel higa manyien to kidek bedo kod ngaji. To nyaka sani koro giywak ni ong'eche osebedo ka monjo puothegi, gino manyalo miyo gibedo kod nok mar chiemo ahinya ahinya to e kinde mabiro mbele. Wach machielo ma bende waluwonu ka watieko chal mar fwambo en kotudore kod arita mago mag jolupo mayudore e dho wedhe mopogore opogore kata en e dho wedhe mopogore opogore mayudore e kaunti mano ma Homa Bay. Nyaka sani jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich biro bedo ka luwonwa weche ma otudore kod kaka inyalo jiw arita mago mag jolupo e kinde ma gidhi lupo. Wang'e ni kinde mathoth jolupo ywak ni sandogi kod jolupo wetegi kata sirikal mawuok e pinje ma libamba. Kata kamano, gin to ginyalo ritore e yo makare. Ka gidhi lupo kacha, bende girwako lewni moyangi mowinjo bed ni gidhi lupo. Mano mago katiyo kod dho ngere ni safety gears ma gibedo godo e nam kacha e kinde ma gidhi lupo. Nyakwar Ramogi Ajwang', gikanyo ema chopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano, kaka pile, chenro marwa pod iye lach. Mana kaka aseng'isi ni wantiere e kinde mag sikuku. Koro yiena mar mondo mi akaw mana yueyo madundo gi sani. Bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e twak. Kaka inyalo tiyo kod omenda mari makare, ahinya ahinya te kindegi mag sikuku. Omiyo chik iti mar mondo mi iyud paro maliw kowuok kuom jolony. Kik idhi mabor. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Dial star 860 star 413 hash to get Jingle Bells as your skiza tune. Dog nendo gani tika kidwaro. Tibed king'eyo ni an ok abi yie kode to mano e okang' mara mogik. Waya en ng'ano miwacho ni ok ibi yiego? Kata kapo ni naselalo gimoro amora ka, ni to nyaka sani pod en mana osiepna. An ema adhi bedo wai gi nyathi ma en oting'ono. Biro chuna ni mondo abed kae. Wachna ne gimoro achiel. Ang'o momiyo gik maricho richo timre nega mana jok mabeyo? Mot ni jopiny, Ruoth noduogi. En kinde maber ahinya e higa kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel kendo beduru mamor. E higani, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. Nobironwa, nobironwa baba, wagoyo erokamano ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV. Merry Christmas. Wagoyo erokamano. Nyakwara Ramogi Jwang' oyawore kendo machiegni wantiere kar kae chenro mar mbaka oromo chakore sani kod e twak morango waseyudo chal mar fwambo kokel kanyo kod Joyce Oduor. Odiochieng' ma kiny chieng' tich ang'wen, tich ang'wen juma manyien dhi bedo chieng' nyasi mar Christmas. Kano katieko kanyo akoni ni Merry Christmas nikech tich adek mabiro po nono ok ibi nena e yamo kae mar mondo mi akoni Merry Christmas. Achak sani Nyakwar Ramogi Jwang' ni Merry Christmas. Sani ji osechako nyasi mopogore opogore. Nyithindo manyiri osedhi kacha mar mondo mi osukgi. Kala mopogore opogore nitie mosuko kala pink e wigi, nitie moketo kala orange, gichalo jo ODM. Moko bende oketo kala ma blue e wigi, gichalo jo Wiper kata DAPK. Moko oketo rakwaro chalo mana Jubilee. Obedo mix and match. En weekend Nyakwar Ramogi Jwang' mwachomo mbele kae ma funde bende dhi bedo ka ikaso. Funde mar mondo mi otwang' lep Christmas chon. Ji obed kodgi. E kinde Nyakwar Ramogi Jwang' geche donjo. Geche gi biro e kidienje mopogore opogore. Nitie jogo mabiro gi geche gi, nitie moko mabiro gi mago mag public. Moko bende biro gi number plate mok ineno higa mokalo. Koro kik ichak wacho ni wuod ng'ane nokawo mana gach ng'ate mobiro godo. En gima ber nobiro kendo chopo. Ji be ok dhi ga dala Christmas samoro. Niwach gibo dhi dala Christmas to ok ma. Gintiere ka. Nitie machielo bende ka jothum moko mosewacho kanyo ni ero ji owuok kendo giduogo e pacho. Iluongo ni Medina. Duogo wacho kacha ni anyuola koro an achiegni gi hawi. Janyuola kik usimne taya kata kik ugaji gi weche. Oganda biro to miere nigi weche mopogore opogore. Warwak uru jogo madonjo dala e yo makare kendo waritgi e kindeni mar sikuku. Sikuku ka budget thoth Nyakwar Ramogi Jwang' nitie jok mabiro kosetimo shopping magi, nitie jok matimo shopping ka nie bombe. Siling 1000 nyalo timo ang'o? Nyasango nyalo penji kacha ni ero, aluf tang'o? Mano kama entiere. Ng'ato bende nyalo penji kacha ni 1000 ni to nyalo ga nyiewo ang'o? E sikuku ka, budget ni ichore e yo machal nade? Wapango mana gik mwadwa chamo kind tarik 25 juma manyien, mano chieng' tich ang'wen, nyaka tarik 1, mano tich ang'wen ma bende luwo mano. Mano kadhi bedo kacha nyasino mano mar New Year. To e kinde mar New Year nyaka tarik 25, mano maromo dweche 12 gi. Kato ji chamo gang'o, sikuku ni tiende nang'o kama wantie ni. Budget ni, titime nade? Machiegni chenro mar mbaka oromo nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokew nyaka Sango to antiere ka kod welo. Adani mondo mi gimoswa, to ka gimosowa gikonowa mana 1000 to nyalo timo negi ang'o e ngimagi kama gintie sani e sikuku. Ang'e ni an gi nyadendi moro kang'o 1000 samoro ok nyal kata wicho koke. To ji osechopo e Christmas, mano kama wantiere kar kae. Adwa miyogi thuolo mar mondo mi gimos okinyi ma kawuono. Achaka kod Otieno Panya, ma bende en jalony e weche mag ohala. Ka wantie kode e studio ka okinyi ma kawuono, oyawore kendo machiegni e mbaka oromo. Oyawore ahinya Cleophas. Erokamano kuom luonga e studio ka. Siling 1000 nyalo timo alot kata ok nyal timo alot depending on kaluwore gi budget mari. Kamano. Haya, erokamano. Kaluwore gi budget mari, ang' waduogo iri mar mondo mi ikolnwa wach mar budget ni tilose e yo machal nade. Antie ka kod Eve Ndinda. Eve, oyawre, chiew nade? Ndalo mathoth ahinya kapok idonjo. Koso an ema ok abed ga kodi gokinyi. Ibet gi Joyce gi Sharon gini machiegni. Kabisa. 1000 tang'o? Economy masani 1000 this kabisa. Otin kaka ne nyadendi matin ka an. 1000 nyalo mana onyalo konyi e chiemo, lakini samoro be en credit, koro ang' nwang'e ni 1000 nyalo timo ang'o e ndalo kaka wamedo twak. Erokamano ahinya. Iwacho ni mano nyalo bedo mana credit kende. Mano credit ma samoro inyiewo gi M-Pesa kata samoro ok iyudo scratch card. Koro mondo ijwang' inyalo yude kacha achiel kachiel. Ma wendo mar adek man godo e studio kawuono, wan kode e studio ma Nairobi ka. Mano Evans Andrew ma bende en jalony e weche motenore kod weche mag pach dhano kendo kaka dhano bende bedo to ahinya bende en jata tije mano mar kambi mano mar Maisha Nordics machiegni ahinya Evans. Erokamano Cleo, amor kaneni. Mae odiochieng' mokwongo ma waromo wang' gi wang'. Kamano. Tang'e ni wasego twak e yamo. Kiwacho mar wach siling 1000 mar Kenya, apano luwore gi kama intie. Kin gi 1000 Nairobi, dibed matin. Dala, apano nya tiyo. Onyalo ng'iewo ni mandas. Onya kelo ni chai maliet. Inyalo yudo watni moro mane pok ineno ndalo mang'eny kiketo siling 1000 e lwete. Inya rese. To boma ka apano tin yawa. E boma onya bedo matin. Pogruok ni bende chal nade Otieno Panya? Arwaki e twak ka koro ayanga. Budget ni ochan e yo machal nade? In gi siling 1000 ida donjo e kor gweng' kacha, ida donjo. Iwacho ni mokwongo nitie kacha jok marado kodi mokwongo. Nyabedo jok mawacho ni gonywa, yukna jamna. Ok ija siasa, in mana wuod gi molal mane nie boma koro duogo pacho kendo intiere kor gweng'. Kae oganda ikore e yore mopogore opogore mag rito anyuola kendo mag dhi gi anyuola ni dala mar mondo mi ochopi. Moko bende nie boma. 1000 nigi pagre go e yo machal nade? Ka mae e kiwango matin ma ponono walosi. Ang'e nitie jok manyalo bedo gi thuolo mano mar tiyo gi mohewo siling 1000. Cleophas, question is a bit challenging because mana kaka isewacho ni luwore ni ng'ato nitie gi pesa marom nade. To sani kidhi gi 1000 dala, especially period mar Christmas kamae, to ok onyal timo ni mach. Ok onyal timo ni mach nikech kidhi dala ka nyiche ok in dala and then koro kidwa chako. Yeah? 1000 ni ok nyal ng'iewo ni mach because king'iyo kata na kaka piny osedhi gi ngima mar piny, gik moko bechgi ni malo. And especially sani ma koro Christmas, period mar Christmas ni, iyudo ka gik moko bechgi odhi malo. Kata gima nyi iyudo ka nyi ing'iewo gi bei mo matin, koro bech odhi malo. Karana mana dala, by the way, let me give you an example. Karana kida ng'iewo gweno, for example, mar Christmas, ibodo ni bechgi ni malo. Therefore, ka idwa, I'm just saying to answer question ni, kidwa dhi gi 1000, to in nyaka gi yudhe moko be midwa gonyo, apano obedo matek. Ineno, obedo matek nikech then priorities gi be idwa ng'iyo ni gin mage. Ang'o ma onego bed ni timo kodgi. When I come to priority, gima temo wacho en ni ing'iyo what we call the needs and wants. Ineno. Koro nitie gik moko ma seche moko ok nyal bedo necessary. Ineno. So ka in gi 1000 ni, to 1000 ni bende tin, and gik midwa budget di bende ni malo. Therefore, ing'iyo ni ang'o ma gin priority in terms of the needs and the wants. Seche moko kar gonyo yudhe, inyalo nyisogi ni 1000 ni weuru wadhi walosgo gimoro dala, then koro ubi mondo mi wa share together. Mano e kuma piny osechomo. Kamano. Erokamano ahinya. Eve, antiere iri kendo korka kori kirange e thuolo ni mano mar sikuku wantie ka gi Christmas kod New Year. Joma tindo opangre yo machal nade kod kata rawere kod omenda ma gintiere godo e kindeni. Ang'e nitie moko mimiyo gi jonyuolgi, moko tiyo, moko bende nitie kumoro ma porono girito waluongi ni well wishers, ok adwa luongi ni well wishers to kama giyudo omenda maggi kama gintiere ok giti to jonyuol bok migi to girito pesa kama gintiere kacha. Girang budgets magi e yo mane kinde ma wantie mar sikuku ni? Okay, koro adwa wuoyo achiel kaka rawere ma manie town. Koro awach ni rawere man Nairobi gi rawere man dala. Thoth rawere man dala gin ing'e ni girito joboma, girito mondo anko ne nergi obi, nyamin gi moro obi omiye matin. Lakini king'iyo rawere man Nairobi gin ngimagi opogore nikech iwacho ni 1000. Rawera ma Nairobi kimiye 1000 en ng'e ni osinyalo neno KFC, oneno credit, oneno odhi kamoro, odhi ogo abal. Lakini 1000 kimiyo rawera man dala, en oneno pocket money, oneno ni onego oyud credit mar 20, oneno ni onego ong'iew chiemo, ong'iew law moro odhi e center. Koro gigi te opogore achiel gi jonyuol. In gi 1000, onyuoli e dala momewo, ngimani dhi pogore, nitie idhi yudo gik midwaro mopogore gi kama onyuolie. To 1000 be kimiyo nyathi ma 1000 no pok nonene higa mangima, ngimane dhi pogore, odhi neno 500 pocket money, oneno 100 ong'iew law odhi go e Christmas e center, oneno 100 ong'iew chips. Koro gigo te opogore gi kama intiere kaka ka rawera. Lakini rawere mang'eny ok apar ka gin ga gi budget ni koro warito Christmas. Gin budget gi en ni ng'ane dhi miya, owadwa dhi miya, to kata ka obet ni en e tich, ok en ga ni budget ni arito budget moro mar Christmas mondo adhi ati gi pesano. Gin girite sano, omiyago adhi ang'iew gini, omiyago adhi atim mae. Erokamano ahinya. Evans, inene yo machal nade omenda kata tiyo kod omenda e kinde ni mae mar Christmas kata festive season ni ma dhi nyaka higa manyien mano kapod oganda moko nitiere kaluo to moko bende nitiere adier e bombe? Apa ni king'iyo wach sikuku mar Christmas ni kiyudo ka koro sani koro tije iloro, ji chako pangore, in idwa chame kanye, idhi dala, jodala be osechako goni simu ni to wuod ng'ane to ibiro, to dwa timore nang'o. Koro pressure nyalo bedo mang'eny e kinde ni nikech ing'e ni sikuku mar Christmas ok en chieng' achiel, en kinde. Koro tarik 25 cha en mana odiochieng' achiel, to kaka ne iwache cha idwa kwane kama modhi nyaka higa manyien. To seche gi te in ng'ama pesa mitiyogo ni idwa tiyo kode kaka en no moketore malo no nyaka higa lokre. Koro apa ni budget kigoyo ok inyal goye ka joma tindo ni rito mana chieng'no ni koro idwa go budget. En ka in ng'ama dit manigi anyuola ne, en budget ma nyaka ichak go chon. Nikech an kaka nene, January biro. To January ni nyalo bedo mana gi kwe kipangori maber December ka. Kok ipangori maber December to January ni dhi bedo gi shida maduong' nikech ero nyithindo dwa duok skul, idwa duogo boma. January be kaka ne dhi gi pesa mang'eny dala cha, January be ji duogo mang'eny, pesa mar nyamburko oidho. Koro en kaka ipangori, kaka ineno. Apa ni pressure makelore sechegi nyalo bedo mang'eny ne ng'ama nigi anyuola ne, ng'ama nigi nyithindo, ng'ama nigi pod jonyuolne be ni dala madwa ni kiduog kia boma ichopo tikele gimoro. Koro aneno ni en gima nyaka ipange chon matin. Erokamano ahinya. Pressure ni kabiro odonjo nyaka gi hola. Oganda donjo e loans. Gidonjo gi apps mago mag kawo hola. Moko bende odonjo e pressure. Sani awinjo gintiere kor gweng' kaka gintiere bombe ka, bombe boma Nairobi ka bende gintiere. En pressure. Amanyo simu manyalo go picha mbele gi chien. Mano wach man gi selfie gimoro bende mantie kacha kamirange. Otieno Panya nitiere iri ka. En wach mane manya bedo kar ka kotenore kod mokwongo hola. Ere kaka ji nyalo hepo kawo hola mar mondo mi gicham kata giket e wechego mag tongona kata chamo raha kata winjo mit ahinya e kinde ni ti idak e means mari ma ok idonje loans ma po nono nyalo tweyi kata ka Christmas pok orumo. Kata ka higa manyien pok ochopo. Kata kitieko, to in gi dang'ni mag paro ma panono kelo tho e kind oganda matindo. Samoro ikawe, tisoye kata kumoro mar go punda. To bende pesa ni olal, kata weche mag betting. Yeah, the point mar hola ni en point maber mikelo. Yeah, because iyudo ka during season kaka mar Christmas kama ji donjo e hola mang'eny na inyalo neno ka ng'ato oketo sherehe kacha cha kare sherehe mogoni okawo mana loan mar bank, seche moko Fuliza ineno, seche moko okawo loan e Mshwari. So gine platforms mag holo pesa gi ng'eny kendo ging'e ni sani ma ji dware pesgi ineno, so they are all over, by the way. But I think ni gimonego wanyis jowa maber, especially kinde mag Christmas ni onego i live within your means. And just like Evans nowacho, a good planning budwaro ni Christmas ichako January, idwa chako like i plan the whole year, i plan the whole year in January, so that kata ka nitiere savings moko minyalo bedo ga kiketo ineno koro kochopo Christmas, December ma en chieng' en period mar Christmas, then itiyo gi pesa gi e sherehe kata gik midwa timogi. But generally, good planning, kitimo good planning, then ibiyudo ni ok idhi e yore moko mag kendo chako holo pesa gi, because remember ni idwa holo pesa, idwa entertain go ji, idwa holo pesa mondo ji imor kata na mana within your family kende. Magi gin cultures kata timbe monego bed ni wawuoke. Onego bed ni Christmas, during the festive seasons, i live within your means. So when I kawacho ni you live within your means, then it means niya, onego bed ni iseng'e ni kata ka an gi welo, welo marom nade mond ma expect pesa di monego bed ni atiyogo in this. It means ni onego wawuogi outside impulse buying kata nyiepo moko mok nwachano. Moko chano. E nyiepo manok wachano kata sherehe manok wachano. Mago gik mamiyo wadonjo e gowi, nikech ka koro ing'iyo pesa ma in go tiyudo ka pesa ni ok dhi romo. And ing'e ni isebedo ka in Nairobi all along, kata in Dubai, kata in Mombasa, kata in kanye, koro iduogo dala, there are a lot of expectation kuomi as ng'ama nye ni oko. But I think ni we should be realistic with ourselves. Gima ok anyal timo ok abi timo, gima anyalo timo ema timo, so that ok abi dwaro ni by January kendo achako regret. Kamano. Erokamano ahinya, Eve. Antiere iri. Joma tindo yudre kae ahinya. Ikawo loan mondo idhi ikaw mokwongo, ikaw nyako cha itere out, itere date, igole kacha itere makeup, itere spa, igole kacha, akia ni itere gym, gym nitere ne Christmas. To dhi chiemo moduog kata ko obembi kendo iwacho ni chiemo michamo ponono chaka gym cha ok nyal ng'ado ni e ndalo achiel. E kind gik mamoko mantiere ka ma joma tindo bende donje to ahinya gin gigo mag loan koso tiyo gi omenda ma isebedo kacha kikano. An anyalo nyiso rawere sani e ndalo mar sikuku ni kwanza giwe wach pressure mar social media. Ing'e ni mondo ikaw loan en nikech gineno gidwa timo kaka ng'ane timo. Gidwa dak e ngima ng'ama chielo mok mare. To gima ji okiaga ni ngima ma real, kit ngima midako en ngima out of social media. Ineno tho mang'eny, ng'ato notho nikech nodhi e bar, nodhi e swimming pool, to kata pesa mar swimming pool no samoro oonge godo. Matiende ni nyaka idhi kaw loan, nyaka idhi kwal kata mar ng'ato, ikony ng'ato. Koro sani en ndalo mar sikuku, adwa nyiso rawere ni ok ochuno ni nyaka itim gik moko nikech joweteni timo. Ka in gi 1000, mane ma itigo, jatelo wacho ni tigi within your limit. Kik idhi ni idwa holo pesa mondo idhi dala. Ing'e ni jomoko an gi mbesena ma ochopo Homa Bay alafu okawo gari, okawo taxi. To kata samoro pesa taxi no oonge godo. Odhi e supermarket onyiewo kata gik moko 5000 modhi Fuliza. Mondo jodala odhi one ni en gi pesa, en gi pesa Nairobi. To samoro kata Nairobi no oonge tich. Iyudo ka okawo nyiri ji te otere club. Mano ing'e ni e ngima rawere koro manie town. Lakini kiyudo man dala ka be odwa nonyis jodala wetene ni en gi pesa. To samoro ing'e ni en mana nyathi skul ma be rito jonyuolne mondo eka omigi pesa. Koro ka wabedo gi twak ni ahinya ahinya ni rowere ema ohinyo ahinya nikech joma dongo ting'e ni giseng'eyo, gisefail, gisekoso fee ma gisetuonore ma koro ging'eyo ni Christmas biro, nyithindo notimo form 4 onego tim ma otim ma. Rawere okia mano nikech en onge nyathi, oonge ng'ama rito fee, oonge gine, lakini odhi kawo kata 100,000 e loan nikech tinde ging'eny e M-Pesa. Nitiere nyaka moko e Play Store, idonjo adonja ni nyisi ni oh, nitie pesa ni idhi yude instant in your phone. To gikawo alafu gichako tiyo kode ma kachopo January to ok onyal ng'e ni pesa ni notimo kode ang'o. Ok ochulo kode fee, ok okonyogo jonyuolne, odhi kode omadhe kong'o, omiyo nyako moro odhi ong'iewne godo jonyuolne gik moko, okawo ng'ato otero Mombasa. Ineno ka sani SGR osepong'. Nikech opong', ok ni opong' nikech joma nigi pesa. Yes, joma nigi pesa be dhi, lakini opong' nikech rawere modhi overdraft mondo o please social media. Koro an awacho ga ni social media ene the imaginary of all these gigo te. Nikech donge social media de ng'ato ok dwar mondo onyis jodala ni hey, aidho ndege, an e KQ, an e ang'o. Koro the whole point, bed within your means. Yes, kinyalo timo nikech in gi pesa, fine, itimo ne in. But kik idhi overdraft ni dwaro loan mondo osiepeni one ni inyalo idho ndege, inyalo dhi e otende madongo dongo. No, kik itim mano nikech Christmas. Nikech odhi affect January kabisa. Erokamano ahinya. Evans ntiere iri. Winjo kanyo kata twak bende mana kama ne panya okete gi kama Eve bende ochope ka. Kaka wanawacho ni wanya bedo gi diaspora returnee kata jogo mantie oko makoro duogo, expectations ni malo. Kaka owache kanyo, gima biro e wiya mokwongo en in. Juma mokalo, awacho juma ariyo mokalo, kane in oko kane watudre achiel kachiel kae. Gima nwalose nopogore ahinya gi mowacho kawuono. To koro kiduogo, ka en culture misebedo godo ni higa ka higa kochopo tiduogo, iduogo Kenya kata ibedo pacho ka. Expectations gi ere kaka irango gi ma ng'ato ok odonjo e loan. Ok odonjo e kumoro mawacho ni ero, mayo aduogo ka, jogi ong'e ni an Finland. Aduogo ka koro mayo, adhi dala nade? Koso ok adhi dala koro. An koro adong' adong'a e boma ma Nairobi ka. Mano penjo maber ahinya kendo aparo ni kaka wan joma dak oko, pressure nyalo bedo ni mang'eny seche moko. To pressure ni seche moko inyalo yudo ni in ema iketo kuomi kendi. Nikech ng'e ni kuma idake cha be in gi ngima. In mana gi in gi ot michulo, nyithindo dhi skul, ngimani ni kucho. Ibire sikuku mar Christmas. Nyaka iket e pachi ka ng'ama odak oko ni ibi chalo ng'ama oa Nairobi modhi dala. To nikech ia oko, expectation nyalo bedo mang'eny makoro mang'eny molo kata ng'ama koro odak ka. To gima aseneno higni mang'eny gi, nikech jomodak oko, kata jomodak oko be mana gi shida mag fuliza miwacho. Ok ni ok mana gin jok mani kaka. Kendo koro kucho tinyalo yudo ni kata yudo pesa no yot mohingo. Nikech en ena gimigoni to system ng'iyo ni iler, ionge gi deni mang'eny. Timiyi amiya pesa. To kidok, in mana gi Januar be omaki amaka kucho. Koro ok opogore, ok anyal wacho ni opogore mang'eny mohingo. En mana ni koro kiwuok oko, in gi pesa ndege. Kibiro nyaka ipang kaka idwa duogo. Sama ionge cha ing'e ni tich be ochung'. Kionge holiday seche moko ikawo, ibiro, pesa ma January no ok bi chuli. Koro kibiro, pressure nyalo bedo ni mang'eny nikech idwa dok, idwa chako kendo. Idwa chako kendo from zero. Koro apani wan kaka jonagi, seche moko koko maki nitie kwero moro mane pok itieko. Nikech isebedo higni mang'eny oko. Kibiro, Evans ochopo. Bas, neu mane kure ka, wadwa loso sikuku nikech pok wanene ndalo mang'eny. Onge rach, ing'e ni nyaka wabed abeda be, wabed abeda gi adieri ni loso sikuku mar Christmas ma ji romo. Ing'e ni awacho ga ni tinde WhatsApp oketho romo mane ji romo ga. Nikech tinde romo mar anyuola cha, dong nitie WhatsApp group. Kidwa wacho gimoro to iseketo, keto, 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 keto to wacho rumo. Meeting mane ji dhi e dala ka, dong tinde odok piny. To wan jomodak oko kinyalo yudo nafas minyalo wuotho go ma Nyasaye okonyi michopo dala mibiro ineno jou, en gima duong'. Koro en mana pangruok kaka wete kaka osewacho, en mana kaka ipangori nikech sama ibiro mineno jogi no, ing'e ni en yath, en yath mar chuny. Nikech kidok kucho, kata ka koro iyi, tiwacho ni ah, aneno joga, wabet, wago mbaka gi anyuolana, aneno dawa, aneno kwarwa, aneno minwa, aneno rawere mag gweng'. Kaka wawacho jawerego seche moko ikelo 5 liter mbugru cha. Ji ochwadore. Dong Ng'ato luongo ni tidit. Dong ber. Evans, anani mak paro ni kanyo sama oseromo kata dakika wiye masani to ka waduogo ang' wanon ane mathoth kendo ka otenore koda ikruok gi duto ahinya kama irango iwacho ni nitiere art cha mano mar chiwo mich kata gifting iwacho ni gift giving ni kata chiwo mich ni en gino ma ochuno ga en ga tradition mag jok moko jok moko bende ok time iwacho ni sikuku ni ema koluongi e dala ng'ato ni mondo mi ibi iriwri kodwa iting'o nyamoki moro kanyo iting'o ibiro kacha en gima nikete budget ni koso nokipango koso e kinde mag limbe gi be ng'ato bedo abeda motang' e kindegi ng'ato bende wacho ni en culture mag jok moko ni koluongi kanyo to in be iting'o ating'a ka en ng'ama ohero math kata kok ohero math kata ka ji metho kanyo divai ni e pinje maoko kata e muma kiwacho ka nidhi limo ng'ato iting'o divai ni moro tidonjo go e ot kacha to wacho ni ero in kaw ma imed gima ne nitie cha koro ji obedi kiting'o mbugru achiel mbugru ariyo ma mbugru lita 20 idonjo go kar kacha chiwo mich ni en tradition moro ma necessary koso en gimoro ma chiwo mana another expense en optional expense monego bed ni nitiere kar ka koso wakawe kaka ma ochuno ni nyaka to watime e kindegi mag sikuku mano koting'o nyaka shopping nikech wuok ka wacho ni adwa tero shopping ne ute 10 mekwa te ma wan go dala ikawo gi tiketo box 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 itieko ichiwo tikia gima jogo wacho e toki aduogo nyakoro mogi jwang' kik idhi mabor bang' yo makawo sani. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Yesu kazaliwa, tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Kupata wimbo huu Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. E dwe mar Disemba, sama piny dhi mos kendo joot chokore kanyachiel, wagwelou mondo udog e tudruok. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno, kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot en emogere, en emorite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima Sabato ka Sabato chakre saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Osechopo e kinde nyasi to wan e Ramogi TV kae, wadwa miyo sikuku mari obed manyangafu moloyo. Ibed gi chuny mokwe, tibed mamor. Aparo ni en ni obam. Wakelo ni sinema mag Christmas kokalo kuom sigendni mamoro chuny joot. Mago ang'o? Aneno mana ka gichalo yugi. Dawe, magi Christmas light. Nyaka sigendni maparonwa gima Christmas en. Merry Christmas! Merry Christmas. Nyithindo be ok wawe chien. An gi mor mang'eny ahinya nikech kiny gokinyi wabo yawo mich moko. Winj mor mokalo e nyasi mar Disemba ni. Merry Christmas. Nyakoro moge jwang' waseduogo kae, chenro dhi nyime. Iwacho ni thoth rowere man dala rito mana nergi mondo mi oduog dala omiye omenda. Mano mondo odhi godo center. Eve owache maler ahinya kanyo. Mano budget en gima kare ahinya monego bed ni itimo kendo kaka irange ni to itaye e yo machal nade e kindegi ma wantiere kar kae. Dakika osekalo abiriyo tok saa ang'wen mar okinyi ma kawuono ka wadhi nyime mana kod twak. To awacho ni sama nwakawo yueyo ne warango e budget mitimo chenro mar chiwo mich kata iwacho ni nitiere ka iloso budget mari nitie moro miwacho ni kata adhi chiwo mich ma kama ne mamawa matin ne waywa moro nerwa moro mantiere ka un gi udi mathoth ahinya ma untiego e dala kacha en gimoro mikete kaka tradition ma onego bed ni itimo pile ka pile koso en moro minya wacho ni ma to en optional expense kata macha manya keto bathe e kinde miloso budget mari Otieno Panyi. Cleophas, mich michiwo ndalo Christmas ok rach. Kendo kigo bajedi mitimo plan mari to onego bed ni iketo mano as part of planning mari because ibo yudo ni mich ma seche moko iting'o mitero ne jomoko dala nitiere jomoko ma and remember especially dala kaluo nitie jomoko ma seche moko ineno the craze ma ji nigo mar Christmas no gin they don't even have anything to eat koro seche moko kiting'o sukachi moro iting'o mok ngano moro iting'o mafuta moro itero ne families ma seche moko onge gi gima ginyalo chamo I think it's something ma ber kendo it should be encouraged but gima ok anyal dwaro timo en ni idhi out of your way mondo mi itim gigi kata itimo to impress ineno onego itim atima ni and just like you had said ni ise budget kama ibede iwacho ni ma sukari ni an adhi tero ne minwa ma kama adhi tero ne adhi miyo waya gini ni mok ngano ni adhi timo kama kama aparo ni ok en gima rach nikech Christmas generally en season ma ji more I mean families there's that get together mag families and therefore kiting'o mich moro midhigo kamoro it is not bad. Another thing ma adwa wacho kendo kata nama kuom vijende matindo sherehe gi aparo ni onego wakete as a culture. Sani iwacho ni you normalize i normalize ni kidhi kata kamoro titing'o imbe iting'o gimoro ka en kaka joma madho nyuka ka to imbe iting'o mok nyuka moro imbe iting'o mok Ting'o nyuka moro bel. kanyo. Iwinjo ok idhi adhiya tiende ni imiyo sherehe uno bedo mayot therefore mich especially kinde mag Christmas kama en gima ber but kik wa over spend ni nyaka water ne ji mich ok en gima ochuno but ka en e plandi en gima ber nikech nitiere seche moko joma nyalo konyo ma ne onge gi gimoro ma gidhi nyalo chamo it means ni Christmas en season mar sharing and then we must share with others kik wa focus mana e sherehe mana marwa kende but wang'i joma our neighbors kata our surrounding mondo mi wabed kwanyalo konyogi kamano. Erokamano ahinya. Eve, e wach mar chiwo mich e kindeni ka en achiel kuom budget monego bed ni oganda bende rango to nang'o en moro majabedo optional koso chuno? An anyalo wacho ni mich ok ochuno ni nyaka imi ng'ato lakini onego wuog e chunyi. To onego ikete budget mari? Yes, onego ikete ok onego mich nyalo bedo ni ne in godo e budget kaluwore gi kaka in. Anyalo wacho ni an gi pesa sana Adwa chiwo mae December ne jogweng'wa nikech gionge ma gi ma gi ma. Mano nikete budget. To nyalo bedo be mich moro miwacho ni eh, ng'ani okwaya sukari to ne an godo mar ng'ane, we ami ng'ane. Lakini kaka osewacho ni kik imi ng'ato mich nikech idwa ni inyisri ni in godo kata idwaro dhi kawo loan, idwa timo ang'o mondo imi ng'ato. To be mich ok onyiso ni ng'ama nigodo jomoa town kende monego chiw mich. Kata jodala inyalo nyiso ng'ato ni ne an gi rabuon, ne an gi bando, dogo Nairobi to kuchako Januari to ubochako godo. Lakini thothne ji ong'e ni jo Nairobi jomoa town ema nigi mich, ema nigi sukari, ema nigi ang'o, ema nigi ang'o. Koro an kipacha awacho ni mich en two way round. Ok ochuni mondo imi ng'ato. Lakini ok onego be idhi out of your way sana ni idwa nyiso anyuola, idwa nyiso jo town, ibed rawera, ibed ng'ama duong', ibed miyo ni idwa nyisogi ni an godo adwa chiwo. Onego ichiwe nikech idwaro, iamua ni idwa miyogi mondo giwinj maber kata ineno ni gin e position ma gionge godo. Erokamano ahinya Eve. Evans, antiere iri kar ka mich. En mano ma wawach ni ikete e budget mari ma koonge budget nitie moko manya biro kaka emergency. Chal ka gima koro nyasi mar Christmas ka bende itimo mana budgeting manyien tiwacho ni ka nyaka gi emergency fund mana mar Christmas kata mar sikuku ma wantie. Ing'e ni nitie chike moko ma wanyalo wacho ni waolo. Wan kaka jo Nam Lolwe wach michni omakowa mana tinde e higni mosebirogi. Wach michni mimiyo ng'ato ni nyaka imi ng'ato mich chieng' Christmas sikuku noonge ga. To kaka osebedo an aneno ni nyithindo inyalo miyo priority mar miyo mich nikech gimor. En mor gineno nyithindo wetegi imiyo mich. Kuma adake mich en inyalo wacho ni almost en kaka chik. Nyaka igol mich. En chieng' mimiyo ji mich, nyaka idhi ing'iew. Koro en budget ma nyaka kete. To kaka kocha ing'e ni en mich imiye tarik 24 gotieno. Koro ineno ka en e kitgi gi timbegi. To wan wach michni wadhi wakawe, waole kuom chike mag timbe jomoko mar jorochere. An gima neno moloyo matut ne wan ka jonam Lolwe ni wanyalo bedo kanyakla, wanyalo mor, wanyalo go mbaka, wanyalo wacho ni bas Nyasaye okonyowa chakre Januar nyaka sani. Koro wabedo gi nafas mar chiemo kanyakla, wuoyo kanyakla, go twak dhi center. Awuotho center Oyugis ahinya Christmas, ber matek. Koro an kang'iyo tinna, mage gik maparo mamora ni nyakla owete ji obiro ji ochokore kusechamo bam gweno maduong' mane olosnu cha to koro ji chako wuoth dhi center. An mano ema aneno ni oloyo. To sani kaka wach mich osebedo ni anyalo wacho ni en gimoro ma nyaka nikech koro ji biro ng'iyi ni to an akelo ni ma, in ikelo ang'o. Nitie akia ni utim gi concept mar potluck ka. Nikech potluck ber kaka wan gi migawo mar Kenya Network Community Finland. Kochopo Christmas nitie kaka jopuonjre maonge gi anyuola gi. Koro ok wadwa ni gidong' kendgi gibed kendgi e sikuku. Koro ji choko chiemo. In itedo chapat, in itedo gweno, ng'at machielo tedo mandas. To udhi uchokoru. To wakawo negi ga kamoro ma ji bete. To jopuonjre chokore maonge familia, maonge onge anyuola gi. Gichokore to ji biro bedo ikelo mari, oket banjo. To ineno oyot nikech onge ng'ama hinyore, ng'at ka ng'ato okelo gimoro. To apani mano nyalo konyo ahinya moloyo ni koro Ivo miya ka gimoro to koro adwaro fuliza nikech ambe koro nyaka miye nikech omiya. Ineno. Koro wabed jok mogonyore gi chunywa ni ka ok nyalre to ok nyalre. Wach maber ahinya mantiere kar kae. Otieno Panja ne mora mondo mi ipogna gik moko adek mantiere kar kae. Kinde mag nyasi mag sikuku ochopo kae, nitie mago mwanya wacho ni mokwongo en family obligation. Gino madwarore mana mondo mi itimne familia mari. Mar ariyo en mar Winjo maber kata winjo mitni in iwuon miluongo kata ni personal enjoyment mantiere ka. Mar adek en wach mar rito omenda mantiere godo kata financial responsibility. Kae moting'o nyaka financial discipline, bedo gi luor kaka itiyo kod omenda mari e kindegi to ahinya kindegi mag December. Ka imi make decisions moko ma nya bedo ni mabecho ahinya, moko be nya bedo maricho e kindegi. Ere kaka i prioritize kata kaka imiyo pek chenro gi duto kama gintie mar familia, mari in iwuon kaka dhano, gi mogik bende kaka irito omenda ma intiere godo kod mago mag joweteu bende mobiro e nyasi mag sikuku. Erokamano ahinya Cleophas. Kapok awacho mano, adwa mana medo gimoro on issue mar gifts before we proceed. Wach ma Evans wacho is true ni kik mondo mi wagol kochunwa but wagol ka wa plan and anyalo wacho ni I remember a period moro chon ka nwatindo ne waonge kata gi gima wanya chamo chieng' Christmas no, but there's somebody mane biro ga. He kept on coming Christmas Day, every Christmas nyaka nobi. To kobiro to e dala kanyo, wan dalawa ne dala maduong', koro make sure ni ng'ato miyo ngano, ng'ato miyo ginene, mafuta midhi tedego no. Ineno, do you know ni mano e gima we could be celebrating with? Okay, so therefore I just wanted, nadwa mana stress on issue mar gift no, ni that gift no, nitiere people who really need it. And just like Eva is saying, sometimes you also inyalo temo ni wapogne jomoko ma wan go ma extra gi. Let us, we also share with other people. But gik miwacho kae, family obligation, personal enjoyment, financial responsibility, it is ber ni ikelo this, I mean, that kind of discussion. Samoro amora mwatimo, mwa celebrate, and it's ok en Christmas kende, wan gi periods nyaka mag Easter, and tinde there's a culture modonjo, especially in Kenya, mar sherehe. Ok adwa wacho ni orach kata ober, because nitie joma wacho ni gin gi live once. They are not looking for tomorrow. Ngima ni dak masani. Gidak kawuono, tieko dak ni kaka sani. Nitie joma gin Christmas odwa dak December, ok odwa rito January. But onego ing'i your obligations. A family obligation nitie ma joma you have to pay your rent. Ok de wacham pesa te mwatieki to wiyi wil gi rent. Nitie ng'ama en sani onyiso landlord noonge pesa, but you see landlord buneno ka ogo sherehe. Odhi block landlord e WhatsApp. In fact, kigo simbe koro onge en e dala. Neno koro wan gi family obligations, for example rent, wan gi fee to be paid. Jomoko kuomwa gin wan gi chama ma seche moko a good number of chama rumo December, but moko nitie ma probably nyadhi kata nyaka January. Ineno, so wan gi issues like medical bills ginigo. Koro onego wa prioritize family obligations first. Mano omiyo kanachako nawacho ni seche moko we need to look at what is really necessary. Koro wa separate between a need and a want. Okay, then personal enjoyment, of course nyaka wabed gi time ma inyalo throw a party, wach ni bana, hey, luongo anyuola ya kaka osiepna mo Andrew osebedo Finland for all this time, koro obiro dala, inyalo dwaro mondo mi ineno jo dala kachiwe ka gi mor to osiepegi, kata ka in ng'ama dhi e center to osiepegi mane center bende winjo maber. Then lastly, the financial responsibility now, I mean, riwo gigi te ni what amount of disposable income ma in go minyalo timo go all these things. It is very very important that nyaka wang'i ni e seche miwuok mondo ibi itim gigi, itimo gigi pesa mane. And I always tell people ni kidhi, like even in a bar, ibiro ka ng'ato throw party mi wonder ni, hey, ng'ani ogolo pesa kanye? Bene Kenya wang'e. Nitie jomoko ma tenderpreneurs, let me use that word, en a tenderpreneur ma en ouso, oloso, otimo ohande through tenders, donge oyudo moro kata mano ok expect. Neno ineno ka en gi million moro ariyo e wiye kanyo and you're wondering ni ng'ani yudo pesa kure. Koro kidhi ketori gi people like that. Seche moko Andrew wuok Finland to jo Finland omiye pesa mo maber. Onyise ni omera, Odhigo e sikul. Eh, idhi gi ma. Koro in be ing'iyo Andrew to iwacho, Andrew ni ne wan e class. Ere kaka onya throw party kama? Awe ni en ng'a? In be struggle eh ni kwani ng'ani we ni an ng'a? In be struggle no just live within your means. And gigi duto te nyaka i balance gi. I balance your family obligations and usually it is a good financial prudence wacho ni wakwongo wa settle our obligation first. Yeah, settle chul rent. Yeah, kaber seche moko kiseneno kinyalo overspend e Christmas ka chul kata nyaka ma January. Ineno. Sani nitiere jomoko ma kembe moko mamiyo ji gimiluongo ni the 13th month. Nitie bonuses moko mimiyo ga ji. Yeah? Prioritize to pay your school fee first. Ineno. Kaeto kore kidonje these other things. And kata kibiro your personal enjoyment again, bed gi limits. Don't overdo it. Remember ni Christmas, sama Christmas kama jo biashara bende sani e time gi ma opportunity ma giyude they make money. So in some cases kata kidhi kuonde kaka Mombasa gini ibiro ka koro sani otende bechgi ni malo. Kata kidwa idho ndege koro idhi kata na Mombasa or wherever. Kata Mombasa bor, idhi Kisumu ka. Kata mana Kisumu. Idhi Kisumu town ka kata idhi Homa Bay. Kata Migori e tie nam, kata Siaya yo Bondo ka. Nengo oseidho malo. To en nengo moting'o nyaka nengo mag wuoth. Transport midhigo kacha. Nitie jomoko kaka James Opondo japicha wan go ka wacho ni koro rito mana SGR ni mondo ochop Kisumu nikech en koro matatu osebembe ool kata chopo Naivasha tek. Koro early planning gigi duto te this boil down to planning early. Ki plan then you can balance gikigi ma gite gidonjo. But gima nyaka wanyis jowa ni kiki and especially jowa matindo joma category mag Evelyn gini koro we timo gik moko to impress people. Christmas it is ok en ni nyaka idhi adhiya and that's why a good number of them yudo ka masichni wuok kuondego. Ineno nikech they overdo it. Let us just do things within our means. Watim atima gik mwanyalo timo. Erokamano. Erokamano. Ng'ato wacho kanyo ni Yesu ema onyuol, in ok onyuoli. Koro kik celebrate mohingo jawar. Jawar to idhialo chieng' ndalo Christmas ka wantie kar ka. Eve, nitie creative means moko mantiere ka, kata lony moro ma nyasani ma ng'ato nyalo tiyo godo, kido moro ma ng'ato nyalo tiyo go sani ne joma tindo wetegi mantiere ma ng'ato ok odhi e bank moturo bank mowacho ni ero en kaka kama entie ka ospend pesa mang'eny ahinya ma koro chune ni o break bank savings mage odonje otieko gigi duto to en gima pod biro mbele kae. Nitie kaka joma tindo pod nya yudo enjoyment margi e kinde Christmas to ok givunjo bank kata ok gidonje kumoro manyalo miyo omenda gi bende chop kumoro magalagala. Manya kelo wichkuot mokwongo kata moro be nyalo miyo obed kata gi luoro kata mar riwre kod jowetegi nikech otiyo marach kod pesa e kindegi. Moko nyalo bedo ni gin mage, yore mage nyalo donje. Anyalo wacho ni achiel, tinde thoth ji te joma tindo nigi simu. Matiende ni ok ochuno ni nyaka idhi tim gimoro extraordinary mondo iyud pesa mondo i please ji. Inyalo tiyo gi simbi, tinde inyalo yudo ni platforms mang'eny obedo monetized. Inyalo wuok idhi e children's home, mano mana views. Iwacho ni yes en charity, itero negi gimoro, itero negi sukari kata mar 1000. But the content dhi miyo ji very many views ma in return dhi miyi gimoro at the end of the month you get paid kaka TikTok ang'o. Nitiere rawere mang'eny ma ichulo e TikTok because of the things they do out of charity. Koro ok ochuno ni nyaka itim gik moko ma are too extraordinary mondo idhi inyis ji ni in gi pesa nikech in ng'ama tin. Ing'e ni sani ok anyal bukora ni an gi Mercedes unless onyuola e dala momewo kata an gi shortcut manayudego. Koro joma tindo onego i understand ni en a stage. Ok anyal compete gi Andrew, ok anyal compete kode ni adwa timo gik moko, adwa dhi dala, adwa dhi miyo ji 10,000 10,000, adwa miyo ji 500 500. Idwa dhi yuko jamna, to ok ijas jas. Aonge position no nikech an e stage ma gin samoro ne gikale be ka gi struggle kata. Koro thoth joma tin mae sama giluze kabisa nikech odwa manyo pesa. Oye nyaka dhi kon min gi mar kata wuon gi mar school fee ma January nikech gipango dhi e trip. Gidwa dhi e trip Mombasa, trip no emiyude ni ng'ato notho, ng'ato nomer, obaye ndara, ng'ato otimo ang'o, otimo ang'o. Koro joma tindo rawere nyaka many yore machielo mar yudo Christmas margi. Ok ochuno ni nyaka itim gik moko te madhi miyi ibede e media e wrong way. Inyalo tiyo gi simbi, inyalo ndiko buk, inyalo ndiko buk ti travel in all, in all, in, in the, in the return idhi yudo gimoro kuome. Koro an apani pod nitiere gik mang'eny ma rawere nyalo timo kopogore gi ma gitimo pile pile in their day to day. Kineno nikech ging'eyo, ji te ong'eyo ni gima timo ni rach. Yes, ing'e ni idhi kwalo, ing'e no rach, lakini idwaro dhi mondo itim ma mondo ji one. The background mag gigi te en mana mondo ji one. Nikech de ji ok ne di onge shida. Lakini idwa ni iti gi simu, ing'iew human hair. Ing'e ni human hair moko gin nyaka 50,000. Ti nyathi, in nyathi school, in JKUAT, in KU, in ja sekondia. Idwa golo 50,000 kanye ka mama we mapok noneno. Nikech idwa dhi nyiso ji ni in gi Christmas vibes. Lakini kata madala ka inyalo timo gimoro, inyalo nyiso, inyalo, inyalo, inyalo wuoyo gi ji e kanisa, inyalo timo ang'o, atimo ang'o. Pod nitie yore mang'eny minyalo tiyogo kaka ng'ama tin mondo ngimani omedre. Nikech kidhi e shortcut go to dhi bedo very short lasting. Kamano, iwacho ni ok odhi bedo gi kinde malach ahinya mar bedo kar kae. Aneno warangi nikech jok madhi dala gi thothgi kata jok matimo budget gin jogo ma ondiki kata jogo ma ondiko jok moko e tich kendo gin jogo madarore kod osiepegi moko bende ok dhi dala gin mana e bombe. Evans antiere iri kar kae. Nitiere midekre mabiro ka ng'ato ti kod omenda e yo makare. En gi stress mamake. En gi dangni mag paro mabiro nikech budget ok otimo makare. Kwan otemo goyo to ok donji. Mae rawera mawuok kendo dhi kawo ngimane oko en owuon. Odhi dere kendo obedo kod kamoro marach ahinya. Ka en ng'ama ondiki kendo ng'ama nie apisi, productivity mare kata kaka otiyo dok piny. Ok ine returns mantiere. Wantiere kaluo. Kembe mane ndiko ji kaluo moko nolor. Giwuok gibiro e bombe. Nyithindo giwuok kendo dok pacho ka gin gi lwetgi nono. Kendo kacha expectation mag jonyuol bende ni malo. Okia ka nyathino osebedo ka survive ka. Employer bende ni ka, okia ni ng'ani financial well-being mare to chal nade. Manyalo miyo odonji e weche moko manyalo miyo bende ngimane ok bed makare ahinya e kindeni. Orang e yo machal nade kaka gitimo budget, productivity margi e tich kod gik mamoko bende moluoro kaka ngimane nyalo bedo. Kama ondike nikech iwacho ni kopogore gi dalani, jok mitiyogo machiegni, magi jok mani machiegni kodi bende moloyo kata jogo ma ponono iyudo ot kidok. Gima anyalo wacho kaluwore gi kaka an ng'ama nodongo Kenya modak dala kaeto koro awuok oko. Anyalo wacho ni gima wakoso ahinya ka ma especially e jwa kaka ne wadongo, financial literacy. Nikech nok puonjwago, nipuonji mana ni ndalo ka ne en business education, nogik mana kanyo. Inyisi gik moko ma ok bi konyi. Inyalo yudo ni utiyo gi ng'ato to uchamo salary u en achiel. Tineno ka en salary ne dhi extra. Tiwuoro ni ng'ani en ang'o motimo extra. Dong jok moko ibedo kata investigated. Tiyudo ni kare onge rach. En mana kaka opangore. Koro wan kaka jonam lolwe apani chikewa seche moko osehinyowa. Nikech iyudo ka seche moko ng'ato iluongi dala, nitie kwero monego itieki, nitie kwero jodongo biro, nitie gik monego itim. In gi school fees ka be oriti Januar. Dau moro be tuo, midekre ochame, nyaka itere osiptal. Tich be omaki ka, nyaka iduog Januar ichak tich. Koro iyudo ka gigi kosemaki ka, seche moko in e wuoyi maduong', owadu mathin dhi nyombo, nitie gik mang'eny. Nyithindi be nika, standard moro be idwa keto negi mar somo. Koro pressure ni, iyudo ka pressure ni dhi maki ma koro kaka itimo onge. Koro ema kaka Cleo wacho cha, iyudo ka resources makelo ni pesa monego koro iket e pachi ming'i chako hinyore. Nikech koro pressure moa ku ng'eny, obligation miwacho ma in go ka ng'eny. Koro kuma yudo ni wuoke chako bedo, chako hinyore nikech koro focus ni olal. Focus ni olal, focus ni kama. Ivo wacho maber, ranyisi ma ji nyisore e yamo ni an kama, an kama. Kikawo, kidonjo e Instagram, idonjo dakika achiel, ineno ka ng'ato oketo video moro maler ma kaka en kure otimo ang'o, Ing'e ni ng'ano kowuok kanyo mano dakika achiel monyisi. Ngimane ing'e ni kia. In idwa kawo dakika achiel ni idwa neno ni mae ngima ng'ani. Kato koro idwa pet piny koro stress dwa goyi ni koro idwa kopo ngima mar ng'ani. Gik matimore e yamo mana kaka Eva owacho cha ok gin adier. Kamano. Ok gin adier. Koro nyaka wabed ni in adwa wacho wach moro achiel. Kamano. Wach nyithindo nikech kaka wadongo iwinjo kaka Panya owacho ni morne koparo sikuku en ndalo mane watindo. An be an mana gi paroni. Onge onge mich mane imiyowa to bedo kanyakla cha chiemo kanyakla no mano e gima nyathi nyalo paro. Koro gima dwa jiwo ji ni ndalo sikuku ema nyithindo neno pogruok mar, mar mapato mar, mar, mar jonyuolgi. In kaka janyuol nyaka ibed gi nyithindi piny inyisgi ni ah ero ng'ane gini ong'iewo negi ma gin gi ma an ok anyal timo kama nikech nyaka anou pesa mar dhi skul kata atimonu ma to iyudo ni janyuol be dhi odonjo e pressure nikech janyuol cha otimo ne nyithinde kama kama en be koro odhi odonjo e pressure mokawo nyaka pesa ong'iewo ne nyithinde gik mamoko ma oonge go koro stress miwacho ni wan ema wakelo ne wan kendwa erokamano wakaw yueyo gi sanda dakika osekalo 32 aduogo kod mathoth ka tielo mogik mar chenro mar mbaka oromo nyaka oromo jwang' ote ma ioro aduogo somogi kar ka to welo man e studio ayud thuolo mano mar duokogi pod antiere kae kod Evans Andrew kaachiel koda ka Evelyn Dinda kaachiel koda ka Otieno Panya akaw yueyo ni kik dhi mabor. Dog nindo ga ni ti kaka idwaro. Tibed king'eyo ni an ok abi yie kode to mano e okang' mara mogik. Waya en ng'ano miwacho ni ok ibi yiego? Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ruoth ni jopiny, Ruoth noduogi. En kinde maber ahinya e higa kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel kendo beduru mamor. E higani, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. Nobironwa, nobironwa baba, wagoyo erokamano ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV. Merry Christmas. Wagoyo erokamano. Machiegni kendo nyaka oromo gi jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar mbaka oromo. Toria Morris wacho kama, jalendo mosna Dinda. Wacho ni an Lamek awuok Sindo. Congratulations kuom puonj ma wawinjo kinyi ma kawuono. In imoso mana Eve kende donge? Aya, Toria Morris wawinji, Eve okawo mos, ikawo mos. Aya, machielo nitiere ka iluongo ni Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni Cleophas, jothurwa kik kik ubukru ukaw budget maru te ucham e bundiu nikech just one day affair. Christmas is just one day affair. Ng'ama bende ong'eyo the exact date mane onyuole Yesu be onge. Just an assumption. Yesu nonyuol e diere mane pod joma nigi nyalo mano mar ndiko ne tin zaidi. Aya, imbe mana assumption. Iwacho ni koro kik imadh pesa te to the other day to today owacho ni obligations be riti January. Joma Nyasaye ogwedho Kik uwe jowadu maonge go. Cham eh, cham winy ah, cham winy ma muma odagi kaka Aya, maonge go wacho ni kik uwe jowadu maonge godo cham winy ma muma odagi kaka ng'ang'a. Konyuru jabathu man Seme kanyo. Erokamano. Weri gi joseme. E jirani Zaro Kanyambok ka in Kariobangi. Ote ni ochopo makare. Masi Kari wacho ni an gima aneno sikuku is just a day like today. Wati gi pesa maber. Kik waketh pesa nikech Januari nyithindo dok sikul. Weche gi thoth ahinya mantiere kar ka. Ing'e ni nolose e wi weche mag nyithindo mano ka ne Evans bende olose kode kaachiel kachiel to nitiere paro mago ma irango kaka ochumi mar Kenya bende osebedo. Otieno Panya ma en tielo mogik mwantie godo ochopo dakika 50 tok saa 4 ang' watieki kar kae. To darango nyaka sani oganda chomo Christmas to iwacho ni pek mar ngima ma ji oseywago e higani iwacho ni ni malo. Sirkal to osewacho ni uchumi osetegno to japiny ok ne gini e ofuku mare. Budget otemo goyo, kwan otemo goyo to ok donjne nyaka sani. Dikete en Christmas ma perfect, perfect Christmas ne jo Kenya koso ma en mana Christmas machielo ma bende dhi e historia mar piny Kenya ma ji dhiye gi lwetgi nono kata ofuko bende otuo to johala bende ma e kinde ma gilose pesa bende gidhi lose kaka dwarore koso pek mar ngima dhi diyogi. Iwacho kare. Uchumi mar Kenya osekethore for all these years nyaka ne wadonjo e telo ma wantie sani ni. But gisebedo ka gitimo, sirikal osebedo ka timo gik moko ma nyalo miyo gi, I think planning gi ne giketo long term plans. King'iyo kata na gik ma jatend piny timo, gik moko kata kaka loso infrastructure go, gin gik ma mondo mi wabwane bergi bro kawo time. Now, jopiny, jo Kenya generally ywak ni uchumi rach. But king'iyo the spending habits mag jo Kenya, sometimes to ipenjri ni to hey, kwani uchumi ni an ema orach na kende koso hey, orach ne ji te. Yeah, so I think ni gimoro ma Evans owacho kae en ni ok wa prioritize certain things. Ineno, ibiro yudo ni uchumi rach kendo ji ywak ni uchumi rach, pesa onge gi ji. Kaka the real state mantie masani ni ki compare Christmas ni gi kata na December ni gi Decembers moko mosebedo, iyudo ka pesa ok nitiere. Kata na jo ohala themselves iyudo ka giwacho ni ok gi ok giusi kaka ne giuso chon cha. And that is a fact. But all in all, gigi duto te kata kosetimre, dak wabedi also discipline in terms of tiyo gi pesa. Nikech sama uchumi rach cha, to dwa ni wan bende wabedo gi some austerity measures ma then yeah. To lakini seche moko ka jatend piny obet piny to wacho ni ji wacho ni uchumi rach and yet there's still this craze kata na mag Christmas gini. Ineno. Koro I think ni jowa osebedo gi culture moro ma Evans temo wacho mowacho ni magi culture monego bed ni waweyo ni kata ka aonge go but ayie dhi olo mondo mi a celebrate. Ineno, a celebrate go Christmas. Koro magi gik ma aparo ni onego bed ni wawuoke nikech ka uchumi rach like it is and the truth en ni people don't have money. Ji onge gi pesa e mfuko gi. But ibiro ni kata gionge pesa kamano to gi strive mondo mi at least gi please others, gi go sherehe madongo and all that. Yeah. Koro for me gima anyalo temo wacho ni and pod abro wacho en ni wabed very careful in terms of kaka watiyo gi pesa. Inyalo bedo ni in gi 10,000 but gima itimo gi 10,000 ni opogore gi ng'at moro matimo gi gima ng'ato timo gi 10,000. Ng'ato nyalo bedo gi 10,000 kawuono monego bed ni 10,000 ni onyalo kano orit gimoro odhi ochul nyathi fee. But o decide 10,000 no odhi madho te. Then kosemadho to obro chako wacho ni uchumi rach, uchumi rach, uchumi rach. Ineno. Seche moko uchumi bedo marach nikech and seche moko wafile a lot nikech ok wati gi pesa mwan go maber. Tim marach. Kamano. Iwacho ni tim marach bende nyalo donjo kanyo ma mi oganda bed kod paro mopogore opogore. Eve, nitie joma tindo ma oyudo tich. Ing'e ni giyudo tich pile ka pile. Nitie moko mane oyudo tich nyoro, nitie mane oyudo tich last month, nitie mane oyudo tich dwe mar 10. Jogi kok ochamo osara margi mokwongo to gidhi pacho. Moko bende dong' e bombe. Jogi, ere kaka ginyalo handle kata joma tindo? Iwacho ni nitiere family expectation. Wadwaro noyudo tich. Penjo sani thoth ahinya mantie ka. Kane imanyo tich ipenji ni iyudo. Ka idok dala bipenji ni iyudo ng'ato. Kane iseyudo ng'ato, idok dala tipenji ni be Nyasaye osegwedhou. Expectations gi thoth. To gibiro e category moro amora ma intie. Kidok dala nyaka penjie gimoro ma intie go kar kae. Magi expectations ma samoro miyo jok moko pressure ma bende nitiere kar ka. To gi joma tindo, jogi koka chako career margi, giyudo osara margi mokwongo mar mondo mi gin bende gitim ang'o? Expenses magi mag December ok gihinyore nikech samoro ng'ato pok oyudo ga pesa milano. Onene ni ong'eny to kochopo kode Christmas owacho ni oh, an mid December to ase overspend. Achopo kumoro aonge kata pesa mar emergency. An gi mano koka adong' gi Yesu, wadong' kod Nairobi. Eve. Anyalo wacho ni achiel asega wacho ni ing'e ni to kitin ipogori gi joma dongo. Koro awach ni sani kiyudo salary ni mae first month ni mar salary. Definitely ng'ama tin odwa ni omor ji te e dala. Lakini e ndalo matin ma asebedo godo e field gi experience matin ma an go, a learn ni onge ji ok ochuno ni nyaka itim gik moko nikech idwa ni imorgi. Mano ema awacho chon kendo achako anuoyo. Field miwacho ni en field ma field, dong' ok field mar pap. Aya, dhi mbele wanwoyo kendo. Awach ni koro kawuono ondika an kanayudo salary na mokwongo nobedo minwa mondi minwa gi babana gi jo gi jo ot. Andrew owacho ni bed priority ni mondi obed the first people manie ngimani. Koro ka an sani aonge oda, aonge nyithindo, aonge ng'ato madwa wacho ni nyithinda ang'o ang'o. Koro first priority na nobedo jok manobedo directly okonya e somona. Koro mano nyalo bedo advice na ne ng'at mokwongo ma kawuono en salary ni. Jomoko luwore be gi beliefs gi. Nitie joma dhi wacho ni adwa tero mae kanisa, percentage ni. Mae adwa dhi goyo asante, adwa ng'iewo Air Force. Ing'iewo ne in nikech itimo tich maber, itiyo mi itieko skul mi gino ma kama gi ma gi ma gi ma. Ng'ato be nyalo wacho ni adwa tero ne mama na shopping. Nyalo bedo ni for the first time mano e shopping mokwongo mitero ne mamani. But aso nitie be jomoko ma rawere moyudo pesa to gin sawa, families gi gin sawa. Koro yudo pesa mar rawere achiel opogore gi mar ariyo. Nitiere madhi yudo salary no en 200,000 otere iPhone. Nitiere madhi yudo salary mar 10,000, jonyuol ne rite, en e first born, owacho ni ne en awach ni ne en first born, odwaro nyithindo osemiye budget. Koro rawera moyudo salary ne mokwongo, obed dwe mar 10, obed dwe mar 12, obed kata nodhi yude jumani, to juma manyien en Christmas. Onego indik gik mokwongo midwa timo gi pesani. Bed piny ing'e ni ang'o ma priority na mokwongo. Obed rent, obed ne in gi bill moro, jonyuol ni ang'o, modong' no, modong' oko mar gik manidwa timo mondi, eminyalo dhi kete budget mar Christmas. To kik idhi overboard ni koro iyudo salary mokwongo, idwa timore ne yudhe mang'eny, timore ne rawere mang'eny. Odwa dhi dala, odwa dhi miyo nyithindo pesa, odwa miyo ji te mondo omor gi ji te ong'e ni noyudo tich Nairobi, noyudo tich Mombasa, noyudo tich. Kuong indik magi, kasi ing'e ni yudo tich ni opogore gi e dala miwuok. Inyalo yudo tich to in ema okwongo e dala no yudo tich. Tinyalo be yudo tich to in e last born e dala no yudo tich. Ji te tiyo. Koro nyaka ing'e ni in en in, pesa ni en in, budget ni en in, to January tidhi timo ang'o kiduogo Nairobi, kiduogo Mombasa, kidok Eldoret. Koro nyaka ikuong ing'i future, alafu ing'e ni present ni, who are your priorities. Kidwa go overboard, idwa dhi orphanage is very okay. But kik itim gimoro overboard. Yes, nitie joma wacho ni odwa dhi party. Inyalo dhi party gi a friend ni mano come through ni ndalo mane idwaro. Lakini kik ikaw ji group te nikech jogo te be maybe ok oheri. Ok maybe gimor kata gi tich miyudo no. Koro nyega kaka rawera matin onego ing'i mbele kabisa kasi som gige financial projects ma ji osewuoye gi mondo ing'e ni how do you spend your money mondo kik idhi dala kasi ionge fare mar dok tich. Yeah. Erokamano ahinya. Ang'e ni githoth ahinya mokwongo ka gintie weche madonjo kar ka. Achopo kama dakawe wach mogik kuom welo duto man godo e studio kar ka. Ang'e ni ang' achak kae kod Evans Andrew to wach madonjo kar kae wach man ndalo mag sikuku ma Kadiang'a Nyakach, Kisumu County, Chief George Omenda ondhiyo achije moko 3 mano bang' kwalo gwen 30. Beni achije 3 okwalo gwen 30 to gin kanye kinde mag sikuku ma gwen mane dhi usi uchumi rach ni ji te kama gintie to bende keti mar mondo mi donjo weche mag kuo. Ang'e nang'o warangi kacha achiel kachiel. Kama wantie ka bende nyakwar Ramogi Jwang' waparni kacha ni jatend piny Kenya William Ruto osechopo e kaunti ma Migori kendo ochopo e dho wath mano ma Senye mano mayudore Muhuru Bay ei Nyatike kendo otene kata kod ogaye mar ODM mano Oburu Oginga, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, gavana ma Migori Ochilo Ayako, jalup gavana ma Kisumu ma Dr. Matthews Owili kod jaod bura e kaunti mano ma Migori Fatuma Mohamed. Tuke mag piem mago mag yiedhi dhi nyime e kaunti no ma Migori kama itimo kata nyasi mano mar piny Luo. Kama wantiere kar kae, oganda kik chop kama girange ang'o? January blues. Kata kama ichopo titero nyathi February kar mondo nyathi odonj e skul dwe mokwongo mano mar January nikech itiyo marach kod budget mari ok ikchanri e yo makare. Ma ema deno bedo wach marwa mogik duto. Ote marwa ne jo Kenya, joma neno chenro okinyi ma kawuono, ne owadwa ne nyaminwa moro mantie dala, ilos kode sani. E bwo dakika achiel waduto ka ng'e ang' yud kanyo ka wasetieko. Achako kodi Evans gi wach mari mogik. Desemba nang'e ni thoth ahinya. Inya kawo thuolo bende mar mondo iwish oganda Merry Christmas kod Happy New Year. Ma e chenro marwa mogik mar mbaka oromo. Sani ka wantie ka moro nitie mwatimo odiochieng' ma kiny to mae mogik mari ma ibede yamo kae chenro ni machielo pod Nyasaye boloso kinde mabiro. E kind gik mamoko bende mapod nitiere kar kae en dweni mantie book launch koso book mane mantie mbele ka kendo mantiere machiegni. Agoyo erokamano ahinya Cleo. An koro an gi iluongo ni reading and signing. Nuria Bookstore. Mano tich abich. Tich abich en Friday, donge? Mano tarik 19 ni. Tarik 19 chakre saa 10 nyaka saa 1 otieno. Koro ke oganda nyalo chopo kanyo. Ating'o Christmas moko be matindo tindo ma ago yo e piny Finland. Kidwa bilo tam tam moro moa Finland be arwako. Arwako oganda te mondo wabi wanyakre une buk ni andiko. Andike en stocha kaka nadak Kenya ka. Kinde mana kale gi kaka ne maisha en mawuok kama dhi. Koro en story maber. Min ot be wan go, en be en gi buge. En be obro bet kanyo. Wabro somo gino. Koro arwako oganda te ahinya. To ka watieko kae wachni, adwa wacho na amor ahinya kachopo dala. Ing'e ni kata kisedak oko higni mang'eny, kiduogo dala, and ing'e ni oko kucho an jarateng', an jadar, an kiang'o. To kaduogo dala, an Anna Evans. Ijadala. An Anna Evans. Onge identity moro kendo ma an go tinde. To mano mora kabisa kachopo ka kendo amor kabisa ka anyalo wacho dhowa, anyalo biro kama wach dhowa. Ineno ka asedak higa mabiro abiro bet higni 20 oko. To kawuok Kenya ka, dholuo na ne tin molo sani. Koro ago erokamano mokwongo ne Nyasaye, kendo ago erokamano kuom nafas maseyudo wanyalo gogo twak mondo wawuog oganda. To adwa kwa oganda te ni kaka ne ng'ato owacho e yamo kanyo ni Yesu ema nonyuol. Koro terri mos. Januar pod biro. Kamano. Januar pod biro. Ago erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Eve, antiere iri mondo wayud wach mogik. Ka wadhi chamo tam tam chieng' tich abich, mana Christmas, ka wantiere kar ka, watieko. Adwa kawo sani mondo mokwongo ago ne Ramogi erokamano mondo gipar joma tindo mondo giket e conversation ni. Wa wish jo Kenya happy Christmas. Ma ging'i ndara, sani ji tho mang'eny, ging'i ndara. Ne nyithindo, yudhe, take care of yourself. Health is important mondo kik u lose. January pod biro, udwa dhi school. Kendo adwa wish specially Merry Christmas ne babana, Chief Loch Ang'ila, ka en piny mar Kochea mamana. Jotich Tricent Medical College, kik utek pesa mondo gikel nyithindo January. Champions for Change Youth Network, ma is a founder CBO Homa Bay, mane I'm a founder CBO margi. Koro amoso ji te plan everyone. Erokamano maber. ahinya. Oyudo thuolo mar chopo e studio bende kawuono. Daktari, antiere iri wach mogik. Erokamano Cleophas. Mara adwa nago ne jo Kenya anyisgi ni happy Christmas and happy New Year and also to Ramogi TV kuom chance mosemiyowa mondo mwapuonj jopiny. Akanya kwano how many times asebiro e studio ka. So I want to okay, I'm not taking that for granted. Agonegi erokamano kuom miya chance no. But ada wuoyo gi joma dongo ma tero nyithindo e skul. Now that Evelyn ose address joyudhe. Ada wuoyo gi joma dongo ma tero nyithindo e skul kaka an ni wabed gi dekruok during Christmas ni. Nikech wang'e ni January biro biro. January kobiro, ibiro dwaro ni iter nyathi sikul, ibiro dwaro other obligations misebedo go. Koro emomiyo during this time, even as we share with others, wa share ka wang'eyo ni kiny pod nitiere. Kik wa leave Christmas, the one week. Wa leave after Christmas, which is January. Erokamano. Agoni erokamano kuom chopo kodwa kar ka nyaka e giko mar chenro. Usemako simbe oko wagochonu mondo ubi e Ramogi TV, wagonu erokamano ahinya. Kata ka intiere oko, Evans Andrew, iyudo thuolo mar bedo kodwa ma thuolo mar ariyo ma wan kodi e Ramogi TV kar ka. Pod wageno, higni mabiro pod wadhi bedo kodi kar kae. Ka wantiere kata ka waonge jok mamoko, namba gi pod wabedo oko kacha ka wamedo mana gero Ramogi TV kendo puonjo ogandawa kaka dwarore. Ni nyakwa Ramogi Ojwang' usebedo kodwa nochak chenro okinyi ma kawuono. Ne wantiere kae kod nyawadwa Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo. Wagoni erokamano ahinya. Wang'e ni kiny ema wantiere kar kae kwatieko chenro mar Upiny kod Mbaka Oromo ma higani. Watieke ka wantiere kodi kiny saa 12 nyaka saa 5 mar onyango wabed kodi kae achiel kachiel. In mindikonwa e mbui magwa mag Ramogi TV mwasomo ote mari ka nyaka mano ma ok wasomo ng'e ni kiny koro wasomo gi te. Koro kiny wabed abeda kodi kaka wachako saa 12 nyaka saa 5 mana kaka wasewache kar kae e chenro ni. Menendo chenro mamoko mag Ramogi TV an nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo Kanyakwar Mukeu Nyakach Sango, oriti masani.